nitaelewa. Bang' timo limbe kendo twak gi jopiny ewi ohula ma kinde ka kinde osebedo kanyoro jodak magwenge moluoro Dunga, Nyalenda, Kapuothe gi kuonde mamoko e sub-county ma Kisumu Central. Ten county no koro chano mar gero ohinga e aora Nyamasaria kendo yawa aora Wigwa kaachiel kod aora Alerwa motelo ne epo mag sikunde. Maeri biro bang' midusa kod jalup meneja mar boma ma Kisumu limo gwengego kaachiel gi timo twak gi jodak kendo fwenyo ni ohula ma kinde ka kinde ok bi mana kaluwore gi ng'ok mar nam Lolwe kata koth machwe. Ohula no biro kaluwore gi dinruok mar aora mar Wigwa kod pi mamol bang' koth mochwe kuonde mamoko. Jodak koro nigi geno mar yudo fuong'ruok ka thoth gi utegi osepodho e kinde ma jodak mamoko dar ka dang'ni gi kuonde dak kaluwore kod ohula no. Bang' aput manotelne kod tend boma no singo mar kawo okang' mapiyo piyo mar rakruok gohula no. Wan kod paro ni inyalo geng' chandruok ni gi weche adek kata yore adek. Mokwongo mabiro kawo omenda mathoth kendo kinde malach en yweyo aora ma Nyamasaria kendo gone ohinga. Mano ok nyal timore sama koth ng'enyni nikech onge tinga manyalo ringe e pi. Mar ariyo en bugo kata go ohinga e aora mar Alerwa. Aora mar Alerwa no noketi ni ka pi opong'o Nyamasaria to geng'o pi mabiro e mier. To nikech koth noluoko gogni mano ogeng'e godo, sani koro koth duogo nyaka kuma ji odake. Koro ka koth ochwe kalang'o to ka gigo otieno to pigno oolore ka biro ka to ochopo Nyamasaria to oolore kuma ji odake. Emo mineno ka ute mathoth pi oluoro. The permanent solution will involve designing the Nyamasaria River diking, doing roads, doing drainages, and making sure that we have a permanent solution to this. That we can do through other interventions. But for now, we are saying that we want to work together immediately to make sure that this situation is averted before the schools open. Sirikal ochako chenro mar daro jopiny modak machiegni kod aoch